Erokamano kuom keto Ramogi TV wachaka ne chenro moro mar buch jopiny kawuono wan gi wendo modhial Dr. Ato Fred jalup jakom UASU University of Nairobi chapter mabe afwenyo ni en janyakach. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano ahinya. Omor mar bedo kodi ka jaduong'. Yes. Koro wachaka ne ni kawuono chako ng'anyo ayanga. Nikech ang'o? Ng'anyo wani sirkal emokele. Wan ok dwa ng'anyo. Sirkal okele nikech wasebet kod winjruoge mang'eny mwandikore piny gi sirkal magikete lwetgi. Kato kachopo kama koro onego bed ni gitimo makorgi, kech wan wasetimo makorwa nyaka odiechieng' ma kawuono to sirkal dhi e ng'anyo. Koro ok gitim gima ne giwinjore kodwa ne gidhi timo. Koro chopo kama wan be wacho ni koro ogwere agweya nikech ka koro osemuomowa. Waserito moromo. ACBA ni men winjruok. Dho ngere luongo ni collective bargaining agreement. Winjruok mar kanyakla. Ang'o e iye kanyo mapok otim momiyo koro koni nyaka odhi e ng'anyo? Nikech iwacho maber ni sirkal ema dhi e ng'anyo nikech gitamore timo kaka ni winjruok. En winjruok ma ka to tere kiwango machielo. Mano pok gichulo magigoye nyon. Maber ne ni tarik mondo chulwa nikech en chwa kaluwore gi winjruok cha. Koro mano pod ni kanyo wakwayogi. Mar ariyo en 2021-2025 winjruok mar ogirimiti mar 2021-2025 mane gin giwegi giwacho ni waonge pesa bon wanya chulou ndalo adek e tieng' didek. Tieng' mokwongo ne gichulowa 3.4 billion Januari. Tieng' mar ariyo ne giwacho ni wachulou Julai dwe mar abiriyo makoro nyorumo ni. Sani wani dwe mar 9 dhi rumo. Giling kama tuo. Gineno? Tibiro paro ni mondo ne gichulwa ogirimiti mar 2017-2021 ne wadhi e gomo. Mondo nyo gichulwa tieng' mokwongo mar 2021-2025 ni higa mokalo ne wan e gomo. Koro kendo sani ochopo dwe mar abiriyo osekadho wani dwe mar 9 higa dhi rumo. Koro kendo language ma sirkal winjo en mana achiel, gomo. Koro wadok e gomo kendo nikech mano. Mar adek, ogirimiti ma 2025-2029 nyote onego bed ni osechakore Julai. Nyaka sani giling kama tuo. Onge ng'ama wuoye. Koro iyudo ka ogirimiti gi ruore aruwa ni imae donje ima to machielo cha donje ima to machielo cha donje ima. To giling aling'a. To joma seyo daktari ni udwa dhi mapiyo ahinya e ng'anyo ni nikech wachaka ni giga achiel kachiel miwacho ni wachaka ni ogirimiti mar higa mar 2017 nyaka 2021. Mokwongo sirkand ni ne onge e telo. Mano sirkal machielo cha. Ne en bilion 7.9. Mamano wacho ni pok gimulo kata matin. Nitiere joma wacho e sirkal ni onge mar pesa. Emomiyo pok ochulu pesa ni. Ma be gimuyiego koso? Ka pesa onge tisingo lweti nikech ang'o? To kise singo lweti mogirimiti ni odhi e court mobedo registered, gino twei kama. Kata ni ine sirkal kata ni onge sirkal nikech winjruok ok bed e kind individuals. Winjruok bed e kind sirkal mar 2017
2017 nyaka 2021 ni un uikoru mar bedo piny mondo uwinjru ni wach ni mae kaka onego register koro en gi mbaka mane kin pod wadhi goyo onego gigol pesa ni gimiwa kato machielo makoro ne gidongo mar monego chulwe mar abiriyo ni bende gimiwa wadonjo donje tich wanonge weche mang'eny maonge kama udhi dok e tich ka ok ochul pesa ni te kata sani na winjo godiochieng' ni sirikal owacho ni gimiyowa gimoro kanyendo bilion 2 gi 500 pesa no ng'ama osenene to ng'a pok unene in isenene Augune jopuonj mabalariany ogeno mosenene wan pok wanene to kapok pesa odonjo e account ni mano ok pesa ni mano ok pesa ni to koro sani dong giwacho ni wadonjo ne girimiti mar higa mar 2021 nyaka 2025 nonego bed ni chule dwe mar abiriyo kaka iwachono to ne gisechulo bilion 3.4 dweche ariyo ni kende ok unyal rito mondo ung'e ni nang'o matimore bang' ma nikech dwe mar abiriyo gi dwe mar 9 mago dweche ariyo kende iwinjo nyiso ni koro gidhi chulo modong' dong gichalo jomose nyiso ni gisechulo bilion 3.4 koro modong' gidhi chul ka higa pok orumo kineno kama iro wuoke tiwacho ni itedo kacha wabeduru mos ang' ne ka pilogo ikelonwa ka kata kidonjo hotel samoro jotel ria kapok oikore to gikungo ikelo ni pilogo ipango gik moko wi mesa kanyo kata ikelo ni pilogo koka ang' chiemo biro bang' dakika 20 bang'e samoro kise complain kendo ikelo chunyi machiegni pok waneno kata iro pok waneno kata pilogo pok waneno kata mana sende kopange mesa ang'o ma warito ok jomoko wacho ni urito gombaka wede piny gi sirikal mondo winjru ni kare koro gini dhi time nang'o unu chalo mana jomodhi mane ng'anyo usebedo piny muwuoyo ing'e ni gini onego bed ni chulo dwe mar 7 sani koro en dwe mar 9 ang'o madhi mbele wasewuoyo wasego mbaka pesa ni ne nitie budget ok en pesa ma onge gimumoko ka en gole kichang'o momiyo koro en wawacho bilion 2.7 bilion 2.7 wawach kamano kuma bilion 2.5 ni oaye to ne en kanye mano rito mana nyaka wabuog dhi e gomo kokigole ni oa kanye kumo aye ni bilion 2.7 nyalo aye yes ponono ni pesa ni odonjo kata e account ki udhi dok e tich bilion 2.5 magiwacho ni gisechiwono ok bilion 7 cha bilion 2.5 magiwacho no sechiwono kodonjo e account ki udhi dok e tich wan gi dwaro didek wan gi dwaro mar gopwa mosekawo higni 8 cha dwarowa mar ariyo en bilion 2.7 ni dwarowa mar adek en chako winjruok ma 2025-2029 gik moko adek go nyaka timgi e kwadok e tich maonge gini timo kata manus ni komiu bilion 2 gin gik manyalo timore gin gik minyalo tim nikech chako negotiations chako winjruok ma 2025 kanyocha nene ginene IPUCCF nowinjo nwaluongo migomo tarik 11 nyocha gindiko barua ne jagoro wa maduong' ni koro giluongo gi ang'o e romo to gindiko barua ma ok giwacho ni wadhi wuoye ang'o giwacho ni agenda wabro wuoye kuchopo koro idwa wuok ka idhi Machakos kikia gima teri Machakos to ging'e maber procedure kaka gigi timorega iketo gik ma SRC luongo ni beacons kata wacho ni nwasemiyo proposal kaka riwruok mag jopuonj mag balariany koro un bende miwa counter proposal maru ineno koro wabiro kano kwa ng'ena ng'wa magi gik wadhi wuoye to kindika barua tagalany ni biuru mondo warom wabiro winjore gik wuoye kwa romo mano ng'ama walo kodi mano ng'ama walo kodi mawuoye wach manu winjo kwa kuom sirikal en tarik 11 no emugik pok uchako wuoyo nyaka sani pok wachako wuoyo nyaka koro nuchako ng'anyo na yanga onge ng'ama oseng'isowa gimoro to bumbu setemo kata go kodgi mbaka to giwacho nang'o kogone kata mana ogone gi kata simbe to en mana nino pesa oseikore wabiro miyou to koseikore wabiro miyo ok umiwa miya
ang'o ma pod urito? Ang'o miyo iparo ni wach mar ng'anyo ni ema nyaka bedie ka koro gik moko timre? Ang'o makethore dire ka? Jou ma wuoyo gi sirikal ema ok winjre, koso sirikal ema riambo, koso un ema uonge gi thuolo mar rito matin? Mano gima biro koni en ni kusebet gi ng'ato piny e winjruok. Wan kaka jopuonj, kisebet kodwa e winjruok, wawuok wadonje klas, wachako puonjo. Nyo wapuonja mwamiyo nyithindo penj. Masani endi koro wachama university ka university, mbalariany ka mbalariany dhi timo graduation. Mar University of Nairobi timore tich abich makiny wadhieni. Do magi nyithindo mancho wapuonjo ka wasedok e klas. Kech winjruok nosebet. Koro kosa en korna. Kosa en e lwet ng'amo nobeng nego beni koro dhi to golo pesa to chulo jopuonj. Kech wan to koro wasetimo marwa. Waonge gi gop ng'ato. Gine ma gin gi gopwa. Ng'anyo ni gima koro nyaka chand pachi en niya. En ang'o matimore momiyo higa ka higa wan jotije mag university mag mbalariany ka wadwaro ni mondo wawinjre gi sirkal to nyaka wadhi mane gomo. Ok gidwa winjore kodwa. To ka gisewinjore kodwa to ok gidwa chulo kaka ne giwinjore. Girito mana mondo wadhi e gomo moro machielo nikech ang'o? Jopuonj university, jopuonj mbalariany, jotije mbalariany kata jopuonj kende. To kod sector mar education, sirkal pok omiyo ratiro margi mondo ong'awgi kiwango moro miwacho ni wakete uru investment e welfare mag jotije mbalariany to kod welfare mag nyithindo. Nikech jotije mbalariany kata gibed mana joma ywecho, kata joma luoko, kata joma nie offices matimo tije mag nyithindo, konyo connect nyithindo gi jopuonj, kata gi jopuonj gi wegi. Ka welfare gi ok ong'i maber, to kata nyithindo go hinyore. Ineno? Kech nyithindo gi, ka seche moko wadhi e klas, kaka koro sani nyoge donjo ni, jonyuol onge pesa to osenyagore mokelo gi. Ineno? Koro sani gidwa bet ka, gichiemo, gitiyo, kendo ka ok idhi e klas, tichiemo mang'eny moingo kidhi e klas. Kech gimitimo odiochieng' mangima en mana nindo gi chiemo no, gi neno TV, gi dhi e simu. Kigolo pachi e mago, ting'iyo jikon. Ing'iyo gima gidhi chamo kendo. So at the end of the day, nyithindo gi spend pesa mang'eny e chiemo. To mano mana nikech jomonego puonj gi koro ok ni e klas. Jomonego beni luoko negi kuonde ma gininde. Ok tim mano. Manyiso ni health mar nyithindo gi dhi bedo affected. Ineno? Sani koro wadhi timo graduation University of Nairobi tich abich. Nwachako gomo kawuono. Manyiso ni nyithindo bane timo clearance kawuono monego yud ni kawo kata gowns. Ok gitimo, gowns be ok gibi kawo. In gi nyithindo gi paro nang'o, to jonyuol gi to paro nang'o. To magi duto timore nikech jomonego beni ng'iyo dwach jopuonj kod jotije mag mbalariany oloko wigi kocha. Gichamo mo toke kocha cha. Koni pod ok gidwa ng'iyo. To koni kethore. To ma be mbaka ma dwan wadhi e kodi nikech nitiere kidienje ariyo. Nitiere jonyuol, to nitiere nyithindo ma gomo maru ni. Ketho tiegruok margi to gi kalenda margi. Nyithindo gi undu ng'is gi nang'o nikech gin ging'iyo kaka une jotendgi, une jopuonjgi, une jonyuol gi bende. Ging'iyo ni to jokama ka une jopuonjwa to kuwe gini wan wadhi mbele gi somo to unung'i kaka unyagoru gi jomodong' mag sirikal go moko ketho ngima wa nikech kata bang'e kosechulu to ok unyal duoko ndalo moselal ka. Ing'eni un kusegoru mosedhi gomo muyudo pesa pesa odonjo e account kaka ni dware cha. Ang' ni duogi nyathi skul mondo koro ipuonji gik mano kupuonje ka. Nikech kaka koro ma graduate miwacho go. Graduation koro dhi kethore, koro nyaka riti higa moro achiel. Janyuol en osegolo pesa, koro pesa neni boke dhi duoko ne. To maru to osebiro. Wachako gi nyithi skul gi. Unu nyiso gi ang'o kaka jotelo kendo jonyuol. Ma koro luongo ng'anyo. Ler banyalo keto kae, mokwongo en ni graduation to biro timore. Graduation biro timore. Ne joma ne ikore ne graduation, jonyuol gi nyithindo, graduation to dhi timore. Wang'iso nyithindo niya, gidema na nyuok. Ndalo duto te mwasebete mgomo kwa yware gi sirkal. Thuolo mokethore no, ka wadok e klas, to watimo gimiluongo ni compensation. We spread out the period.
mondo gi cover gima nyicho nego gi cover. Konego bed ni wapuonjo 13 weeks. To 13 weeks no wabo puonjo gi 13 weeks. Mano en gima watimoga kendo pok no fail. So nyithindo beda gi kwe, gide mana nyuok, lweny mwagoyo ni en lweny ma gin bende ka koro chieng' moro gitieko somo gidwa duogo ka, to giyudo ka koro msara bet ber moingo kama ne wantiere. Kech lweny wagone wan to gimbe wagone miluongo ni future generation. Ka chieng' moro gitieko masters, ng'ato tieko PhD ne, kobiro e university kaka japuonj mbalariany, to koro chake msara maber moingo kuma joma ne gore ne nitiere. Omiyo nyithindo obeda mos. Ka gimbe ka giwinjo ka odhi marach ahinya, to gigolo duondgi kech gin bende ma gihinyore piny kacha. Ka gigolo duondgi to konyowa wan bende. Jonyuol bende obeda gi kwe nikech onge gima osekethore. Thuolo mokethore matin no wabro sude mbele. Ka wa lose weeks adek, wabro sudo mbele gi weeks adek. Kwa lose month achiel, dwe achiel, wabro sudo mbele gi dwe achiel. So onge gima dhi lal mbele ka. Donge mano ketho mpango mar joma nopangore kata ka thuolo mar wuok e skul kata bana mar chulo omenda monego bed ni chulo mambalang' mag skul. Ting'eni chore to dong nyiso ni kata mana pesa kata obed mana pocket money ma japetele ma janyuol onego bed ni miyo nyathi. Nyaka kero chak imede nikech ipango ni odhi rumo dwe ma kama ochorore gi dwe achiel. Wuodi nyaka sama mach omok e ot, kidhi konyo ngima ng'ato e ot kacha, to kirwako pat to nyaka wang' e dier ot kanyo. Kata lawi be nyaka mach maki. Mazama koro igolo ng'ato kiwuok kode oko, to lawni bigolo kech omako mach. So nitiere gik mabiro wang' seche ma inego majni. Mano to kamoro amora ma dhaw nitie wacho gani samoro ka liech ariyo yware to lum ema kethore. So sama inego mach to nitiere kuonde ma biro wang' biro bete. Lakini gima wang'eyo kuomwa en gima lich ahinya ni nyithindo gi thuolo mokethore wabiro medo negi. So onge gima gibiro kanyo ni ok gisomo, gibiro somo. Bentiere jopuonj moko mani kodu kanyo moko yie gi gima dhi mbele sani. To gin ka nitiere mobaro kodu ma pod dhi e skul, dhi e klas kata sani. Nitiere e lweny machalo kama, muma kisomo muma obijati biro winjo ka nitie kamoro ma wacho ni kidhi e lweny to king'e ni in gi dhako to doga dala. Wadwaro joma ka kurang' lweny owuok to pod par nyithindo gi mon dala kuchocho. So joma kamago nitie e lweny machalo kama nyaka yudgi kendo gintie wang'egi. Kata mana kawuono nitie moko mane wagolo e klas. Ineno, nitie jomoko ma wagolo e klas, nitie jomoko ma wagone gi simu giwacho pole giwuok e klas. Nitie jomoko ma koro dhi online, koro giluongo nyithindo koro gipuonj gi e mtandao kucho. To berne ne nyithindo go bende oronwa links. Koro kisedonje klas tiyudo ka wambe wan kanyo. Koro ada puonjo jogi kidu bucha ko werna kae. Koro mago eko wang'egi to kendo seche ma wamako mach kama to wabiro lawo gi 1 hour nikech kwa yudo ka in e klas to ji to nie mgomo to nyaka wagoli e klas no. Un kaka jo UASU, un gi chenro mane ponono ni sirikal omedo budho moko chulo? Well, waonge kod paro mar dok e klas kapok ochulwa. Jotich mane diere ka kod man piny ka be onge gi mipango mar dok e offices gi kata tije gi kapok ochulwa. Koro wabiro yware aywa gi sirkand ni nyaka wachop kama thegruok bete. Nikech gin be ging'eyo ni sama ok wadhi e klas kata gi lor university, nose lor university higa mangima. To pod ji duoga ji somo kendo gima ne jopuonj dwaro, jotije university dwaro nomigi. So ywaruok nyalo bet kata mar higa mangima. Osetimore ok madhi bet mokwongo osetimore. To wamako mana kanyo nyaka timnwa kaka nwadwaro cha kata nyaka wabede winjruok moro wanyalo kelo kwe. Joma seyo UASU wacho ni udwa rido gini ahinya. To kuoda bedo matek ahinya. Mago jomu nyalo duoko nang'o? Joma seyo UASU gin joma samoro kama gibete gine chunyo lemo. Koro ginok giwinj pek ma wawinjo. Sani ka jatij mbalariany odhi e osiptal, nitie osiptende ma samoro itamo wae. Nitie kata jowetwa ma samoro otwegi olornegi osiptal nikech gope pok ochul.
ineno jopuonj mag mbalariany kata jotije mbalariany mang'eny man gi tuoche ma kawo yedhe mang'eny man samoro yudo ka odiechieng' achiel kendo ng'ato onego ti gi Sh6,000 ineno odhi golo pesano kanye. So ng'ama seyo gima watimo ni en ng'ama odak maber, en ng'ama winjo maber, en ng'ama ok nigi pek, en ng'ama nigi nyithindo ma samoro nyithinde somo loka to en gi insurance motegno mo kabaye gi family ne, onge pek mowinjo. En ng'ama kodok e ode to kawo tiende to luwo kama to kawo gazet to kawo popcorns to chamo to neno TV. Ineno to wan Okia ni ng'ani to nyathine ni ot ok dhi skul. Okia ni ng'ani chiege kata chuore ni osiptal ok onyal dhi golo nikech onge kod pesa. Ineno kata medical cover maber onge godo. So chandruok ma jopuonj kata jotije mbalariany winjo samoro ng'at ma ok ni e iye kanyo bisenene pogruok moro amora nikech in iwacho maber ni chakre higa mar 2017 nyaka sani ncheko chulu bilion 3.4 chakre higa mar 2017 nyaka sani pok nochulu. Mano dong'eno ndamo e yo makare. Kiwacho ni sirkal oketo maino e puonj to kawuono kende ni winjo ka jopuonj wacho nang'o ni capitation monego migi we kata jo mbalariany joma ni primary school gi secondary school principals gi head teachers mag school sani kwan mag gigoe wigi ka en wariemb nyithindo kendo nitie nyithindo mang'eny moseriembi nikech fee balances. Ineno kibire university capitation mar university ka university sani sirkal noduoko piny pap gichulo 40% umanyo 60%. Public universities are not profit making organizations. And public institution monego bed funded, in fact fully funded gi sirkal. Ineno mondo operate kaka dwarore. To kapo ni mano ok timre to iwacho ni iketo maino ni e puonj kata weche mag puonjruok ikete kanye piny kucho ji ywak secondary schools ka ji ywak universities bi ji ywake ka in vice chancellor mar university ko chaka tarik 15 to nindo ok teri gimoro amora wiyo wilgo ing'iyo ni to adwa chulo msara nang'o. Ineno kaka wan University of Nairobi wang'eny jogi te adwa chulo gi osara nang'o ka pesa no dhi akanye. Ineno suppliers ni kodi ka. Ineno bende nyaka chulgi. Jo Kenya Power dwa no chulgi. Water pibe ichulo ka. Bills gi duto te nyaka umany kaka ugolo pesa mondo koro kidhie kuonde ma wapuonje classrooms jo piny bro understand classrooms onge kombe mabeyo. Ineno gima ji luongo ni blackboard ni wan waonge kodgi. Ibiro kanyo titiyo gi laptop ni manyiso ni subsidize itiyo gi pesa ni e tij university. Iwinjo kata e tij sirkal na bende en criminal kicho kinya ngiso sirkal ni na chulo pesa on your behalf. Inyalo tweyi. Iwinjo to mano gima watimo. Kidhi e offices ma jopuonj mbalariany tiye yudo ko office achiel matin maromo gi cho ji nitie ji auchiel. Nyaka profesa mangima tiyo ka wuok e gache e kodhi e klas odok e gari to dhi ode. Koro maino ni endi ere ranyisi mare ka gik moko di e ground kato gik moko pogore pesa no kare odhi kanye kech wanok wanene. Ka koro watieko kama koro gini ochope ni budhi yie ni mondo kete e yo ma kidienje mopogore ka giwacho ni okay wasewinjo kaka wacho mai kaka koro wadwa ni mondo tim gini ok wadhi chulo go tedi chiel sani wadhi chulo matin marom kama wadhi chako chulo machal kama chieng' makama buyie wach mar keto gini kidienje mopogore to koso nyaka time mana dichiel eka koro dok e skul. Mae e kaka ne winjruok obet kwa wuoye 2021-2025 nopog gigi e kidienje adek. Kidienje mokwongo gisechulo sama ne giwacho ni wanyalo chulo wi kidienje adek magi bet piny gi jomo wuok e treasury gi jok mowuok e ministry gik makamago ne gigo kwan magi wacho ni sirkal
kaluwore gi pesa ma sirkal nigo mae budget wa omiyo kwang'iyo budget wani wanyalo mana chulo udide dine ging'iso no nya chulo udi 4 dine ok watamore to kwasewinjore ni koro chulo adidek to ung'iyo ofuke utu wacho ni mae to wan godo koro chulwa kidieny adek wachak wadog wawuoye kidieny moro kendo nikech ang'o ineno kech ang'e ni kata mana 2025 2029 ni be gibiro wuoye kidieny go to kikuong itiek maka mondi gitiek maka mondi mama nyaka chula dichiel nyaka chula kaka ne wawacho ni 2.73 ni gimiwa iwinjo 7.9 wacha be gimiwa ineno kato gichak winjruok mogikni mar 2025 2029 to wadhi adhi class wan ke jonyuol koro ng'isa ni nyithindo bende ng'igi koni to koro gini otek manade gima ondwa ng'iso jopiny ni wahore ura hoya yanga kaka jopuonj mabalariany to giyie ni gibiro go mbaka mbele ka to gibiro ng'eyo ni chigi chenro ochomo kanye mane kama we buch jopiny Ramogi kaendi waduoko nero kama na nya kompyuta Ramogi TV kaendi ageno Nyasaye biro bedo kodu kata kunendo to neno maber jo kama an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach lendo nombija taya nyakwar guok ochapes oneno maber jo kama